Boma ma Nairobi ka endi biro rwako ng'wech mar Nairobi City Marathon ka nyaka sani ikruok oserumo ne piem no ma ibiro bagi chieng' Jumapil mwadhieni. Apaya ma Nairobi Expressway biro bedo achiel kuom yore ma ibiro tigo. Riwruok matayo tuke mag ng'wech pacho ka AK kata Athletics Kenya kokalo kuom jakom margi Jackson Tuwe olero ni nyaka sani ji maromo 15,000 osenyiso dwaro mar ringo e ng'wejno. Ng'wejno opoge kidienje 4 mar kilomita 42, kilomita 21 to gi kilomita 10 kod kilomita 6. Jaloch mar kilomita 42 biro yudo mich mar siling milion 3.5 ka jaloch mar kilomita 21 biro yudo siling 150,000. Yore duto ma ibiro ringi e ng'wejno ibiro lor ngeso saa 7 mar otieno. Kenyans coming to run, and of course quite a number of other nationalities that will be joining here. We are aiming at the registration this time to, I think somebody has said, the first one was 10,000. The second one last year was 12. This time we are aiming at 15. And that's actually the limit. That will be the limit for this particular marathon here. We are aware that we are monetizing talent because that is our mandate as a ministry. And that is why we have earmarked over 60 million Kenya shillings from the government to be able to reward those who will win.